Onyumore nyakora moke jwang kamoro mora ma intiere odhiambo ma kawuono en geno mara ni ibedo kod odiochieng' makare odiochieng' ma kawuono ma tarik 11 dwe mar 12 higa mar 2024 weko ni weche mathoth mosebedo ka wachoko ni motenore kod ngima oganda midhiero ma oula osebedo ka kelo kod chenro ma sirkal bende nitiere godo mag reso oganda makadhi midhiero machalo kod magi ma kod mathoth weko ni nyaka ka kod weche go mag siasa kod mago mag dongruok erokamano kuom riwri koda kachiel e weche manyien mag ang'ich welo dhiambo ma kawuono ka koro dhi chako kae kod weche manyien bed koda ka nyaka giko to motelo ne weche manyien wachaka kod thuond weche. Bang' romo gi jood bura ma kaluo jatend piny William Ruto obedo kod lalruok gi jodolo mag kanise moko mag Pentekosti. Dibed ni otemo kweyo liet ma jodolo osebedo ka chwakone. So far wasewito ji auchiel. Yangore ni pong' mar aoche ma Migori osekelo tho mar ji auchiel ei thuolo mar dwe achiel nyaka ne koth chak chwe. Ikakutikana kwamba wamezika mwili tofauti kwa bahati mbaya, ndio maana wanaufukua leo na waende kuleta mwili sahihi. Gwenyruok mar ringre moko ariyo osuptal ma Kisii ochuno anyuola moro kunyo oko ringre manyocha giiko bang' fwenyore ni ne ok margi. Machiegni nyakora moke jwang yud lendo gi achiel kachiel kokalo e mbui miyo koduto te mag Ramogi TV kamiyo doka che mbui mar Facebook Ramogi TV wantiere achiel kachiel e mbui mar Facebook mar YouTube wantiere kacha Ramogi TV Kenya ka SMS line wa bende oyaw aresani nyaka giko mar chenro ioronwa ote mari machuok kokalo e namba mar 236000 ibedo koda ka nyaka giko jaloko marwa ikinde giduto magweche manyien dibedo Belinda Adhiambo mano nyar game bende dibedo ka kwa loko godo weche gi achiel kachiel tan dibedo kata ika nyaka giko mar chenro ma odhiambo ma kawuono mar ang'ich welo nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanya kwar ma okiew nyaka sango arwakini machiegni. Jatend piny Kenya William Ruto oromo odiochieng' ma kawuono gi moko kuom jodolo mawuok e kanise mag Pentekosti pacho kae e kar jot mare man Nairobi. William Ruto omedo jiwo tudruok makare e kind kanisa kod sirkal ka owacho ni kanisa kod sirkal duto tiyo ne jopiny chenro moting'o somo, thieth e kind mamoko. Romoni ne otimore tok kanise wuok tung' mosuo kod jatend piny William Ruto kuom medo mana golo singo ma ok chop kare. Kweth jodologo ne otelne kanyo kod Bishop mano mar Redeemed Gospel Church Kefa Omae. E romono jotend kanise mag Catholic kod mano ma Anglican ne ok ochopo. Ili ni heshimiwe mlango ni mwandi. I think we should sing one song. Kama chelo nyakora moke jwang do koro chako nonro ewi nek mar rawera Rex Kanyike Masai manonegi dwe mar auchiel higa ni e ng'anyo mag rowere mag Gen Z. Obila ariyo gi wuon Rex gin moko kuom joneno mane ochiwo neno ewi gima notimore odhiambo mane Rex ochiel gi magina kendo negi e chuny boma ma Nairobi tarik 20 dwe mar auchiel. Simfros Okinda nigi ler. Lit kod mirima nokwako lwasi mar doho ma Milimani e boma ma Nairobi. Anyuola osiepe kod obila nochopo mar chiwo neno ewi tho mar rawera Rex Kanyike Masai manonegi e chuny boma ma Nairobi kinde ng'anyo mag Gen Z tarik 20 dwe mar auchiel higani. Gilit mar chuny, Crispin Odawa ma en wuon Rex olero ni tok yudo milome mar tho mar wuode ne gichopo e chuny boma kama ringre wuode ne nitiere. Bang'e obila nobiro mokawo ringre Rex kendo tero kar kano ringre mar City Mortuary. The same night. That's late at around 12:01. 1 a.m. That is around midnight, 1 a.m. Around midnight there. Police from which police station are you? Central did you know? Police, from Central Police Station. How did you know? They are from Central They identified Police themselves. To whom? To us. They are from Central Police Station. They have been sent to come and pick the body to City Mortuary. Odawa olero chochni manobetie ewi gima nonego wuode to kod thieth wacho ni Rex notho tok chwero remo mathoth kaluwore kod magine mane pod omoko e tiende. Wach mapogore kod wach mar jabero mar sirkal mano wacho ni magina ne ok oyudore e dend Rex. The doctor said
cause of the death was through excessive bleeding that was caused by a bullet wound. So during examination, the bullet was not there. Bullet was not there. Said the bullet went through from back. From there? From back. So the shot was from the back, the rear side to exiting through the front. Through the front. Obila Rio, Benson Kamau to kod Isaiah Muraguri maitudo kod nek mar Rex Kanyeki nochiwo nendgi nyimdo kagi kichore mabor kod nek makamano. Kamau mane tiyo Museum Hill machiegni kod apaya ma Uhuru Highway odiochieng' ma Rex nothoe lero ni kata obedo ni nomanore kod magina ne ok otiyo kode ni mar kanyo ne onge tulo mora mora. The area ilikuwa calm from morning hadi time yetu kutoka kazi. And what time was that? Ilikuwa 6. 46? 6 a.m. jioni. Ulitoka kazi 6 a.m.? 6 p.m. 6 p.m. Tok teko tich sa 12 mamidhiambo Kamau wacho ni nokawo taksi modhi ode mak mana ni okopar ni en namba mane mar simbe manotiyo godo e kawo taksi no. So on which line did you order an Uber? I don't remember very well. Hiyo namba ilikuwa inapigwa sana. Unless sasa ni check. Niko na namba nyingine hapa. Yes, so angalia ni namba gani uliitisha nayo. Siwezi jua kwa sasa hivi. Korka kore, Isaiah Muraguri olero ni ne otiyo oko mar karomo maduong' mar KICC odiochieng'no. Kaluwore kode, chieng'no ne en mana kod iro malungo wang' ma bende ne ok otiyo godo, kaluwore ni jong'anyo ne ok ochopo kama chiegni kodgi. Did you get to interact with the demonstrators at any point yourself? No. Did you get to launch any tear gas canister? That particular day I did it. You did not? Yeah. Kato bedo ni ok opar malong'o kit lewni duto manorwako, Muraguri okichore mabor kod nek mar Rex kowacho ni gango ne wach gi joma ok dware. Do you not find it odd that you're able to remember only the color of your jacket and not the trousers and your t-shirt? I have so many trousers, that's why I can't recall exactly which one I was wearing the particular day. Jonyuol mag Rex ni kod geno ni bura mochakore kawuono ni biro konyogi e yudo ratiro mar wuodgi manotho ka okedo ne ratiro mar oganda jo Kenya. Simfros Okinda, Ramogi TV. Mano sigana mapodi medo lu kanono sani dhi nyime wabido thuolo mag rango ni ginang'o gini mantiere kar kae. Kama chelo nakora mogi juange county ma Migori warayro kanyo ni maromo ji auchiel osewito ngimagi ka mwandu mathoth bende osebedo kanyo kokethore kaluwore kod pong' mar pi mago e aoche e county ma Migori ma bende ikelo kod koth mapek ma osebedo ka chwe. Kaka jafwambo marwa Jojo Malero ei thuolo mar dwe achiel koro midhiero mar koth mapek osebedo ka hinyo moko kuom gwenge. Koth en wuon chiemo. Kata kamano ka ochiemo mathoth to kelo kethruok mag mwandu ka achiel kod midhiech mamoko ma oting'o tho mag dhano. Koth ma osebedo ka chwe e kaunti ma Migori kod alwora mare e kinde mar dwe achiel mokalo osekelo midhieche mathoth e kaunti ma Migori. Lipot mogol kod migawono mochung' ni alwora ka achiel kuom midhierogo mag apoya e kaunti ma Migori yango ni maromo ji auchiel osewito ngimagi e aoche e kinde mar dwe achiel nyaka ne aoche koro pi pong' ma oyienyo e kaunti ma Migori. Nyaka ne koth chakre chwe wasebedo gi cases mag tho. So far wasewito ji auchiel. Apisa maduong' e migawo mar alwora kaachiel kod midhieche mag apoya e kaunti ma Migori Dalmas Odero wach ni mwandu mathoth ma oting'o puothe bende osekethore nikech pi momedore e aoche kaunti ma Migori. Pong' mar aoche oseketho mwandu mag jopiny mang'eny kaka jogo mogedo machiegni ga aoche, cham kethre, pi yweyo kadhi godo. Odero wacho ni kwan familia maromo 100 bende pi oulose dare gwenge mag Nyatike kendo kaka piny owacho gidhi nyime kod chiwo negi kony mopogore opogore ma oting'o kuondego mag jot. Bang' wige ariyo kama wabiro dhi e ute mag jok manoyudo midhierogi, wabiro miyogi kony mopogore opogore. Nitiere cases mag jok mane yamo dhi gi utegi, wabiro bedo bende gi provision mar kech ok wanya konyo jogi te, wabiro miyogi
bende mabati. Medruok mar pi aoche bende osekelo kethruok e kama ithiedhe pi mar dag pino Moyani, pi ma bende emosebiro kako itiyo godo e bomani ma Migori. Medruok mar pi aorno Moyani oyo kamoko moloko ma itiyo godo e keyo pi omukore, gino madek mibo ma Migori koro bedi kod nok mar pi kuom ndalo buora. Jatend migaono mar pi kaachiel kod teko e kaunti ma Migori Silas Onyango kod maneja mar kambino mar keyo pi mar Migori Water and Sanitation Company Sam Nyandiga mane lose kinde limo dag pini ne owacho ne giketo kenge mopogore opogore mar loso kuondego mokethore. Ka mondo mi wang'ine tich nyalo tiyore e yo maber mondo kik wakos pi e kaunti wa ma Migori. Asewuoyo kod jo community, abiro romo kod team ma is concerned kendo abiro bedo gi meeting kodgi mondo wabed gi plan mar loso gik ma dwarore. Uchafu moko nego gol kanyo oketho a lot of things, but magi biro losi matintin within the next few days wabiro loso mano. Kaka resident Maka, actually we have been crying all along and our prayers pokobedo answered, and we believe because kaka jo Kenya, kaka jo Migori wagombo gi chunywa at least farmers kata members Maka oyud haki margi because puothegi okethi ok ginyal puro. There's nothing maginyalo dosane kaka resident ma Migori County ka. Oganda ojiw mondo koro bed ma otang' e kinde ni ma ochi opong' kod pi nikech koth machwe sani mondo gigeng' masiche mopogore opogore ma oting'o thoge. Jo Juma, Ramogi TV, Migori. Komachielo kapod warango wechegi mag ohula wuok e kaunti ma Migori, warang matimore e kaunti ma Kisumu. Wayudo kane sirkal kokalo e migawo ma ochung' ne dongruok alwora mag Afrika ma Ugwe oyango dwaro mapiyo mano mar gero ohinga kata dikes e alwora mar aora ma Nyando kod geng nam Lolwe maromo kilomita 32 mondo miyo okony e kedo kod midhiero mar ohula kapod irito kony mochwere kokalo kuom tieko gedo mar yawo ma Koru Soin. Millicent Adhiambo miwa ler mathoth. Kane otelnegi kod jatend migawo mar dongruok alwora mar Afrika ma Ugwe kod dongruok mag gwenge ma pachoka Beatrice Askol, jagoro mongirore e migawo no Arsama Kelo kod jaod bura ma Nyando Jared Okelo. Jotelogo ne otimo limbe e gwenge ma Umbaka kod Nyamasao mayudore e sub-county ma Nyando mar pogo kony mag chiemo kod gigo mamoko ne jogo maula odaro e miechgi. Kane giloso kod Ramogi TV, giyango ni sani koro sirikal nigi chenro madwaro gero mapiyo ohinga kata dikes e alwora mar aora Sondu kod Nyando kod kilomita 32 mar geng nam Lolwe. Gima onego watim mar geng'o tuo maduong'ni en ni kokalo kuom kinde machuok to wabed kod dike molosi kata ngege mowuok bridge Mahero modhi adhiya nyaka dho nam Singida kuom kilomita 32 mar dho nam, nikech nam bende ng'ok kendo osewuok oko kendo jowa mang'eny manie gwenge mag Kabonyo osedar kendo gidak kuonde ma ok ni kare. Koro waneno ni go dike bende dho nam no kowuok Singida kama wantieni nyaka Nyamware mochako chop Alendu ka puothege ni kocha. To appreciate Mheshimiwa Jared Okelo for securing funds to construct the dikes that will address 2 or 3 major issues. Number one, it is going to control the floods that has affected our people here for a very long time. Ewi mano giko ni okang' makamano okaw mondo okonye geng'o kuom kinde ng'ok mar nam Lolwe kod ohula masiko kelo midhiero e ngima oganda kapod imanyo kaka gedo mar yawo mar Koru Soin biro rumo mondo kel konyruok mochwere. Wach manyo omi pek sache moloso en wach Koru Soin Dam. Mano osechaki ndalo mane Uhuru Kenyatta tiyo to nochung' kaluwore gi weche mag budget. Nyo chikowa ni kopogore gi sirkal nyalo timo, odwa manyo jomoko ma oko manyalo tiyo kod sirkal, public private partnership PPP, mondo giger dam cha. Pigno gimok wadwar ni ka koth ochwe malo nande ni to wane wainyore mwaluka. Koro make gi kucho kata koth ochwe. And you know, it's not a sole ministry affair. It's a conglomerate of ministries and partners equally. County governments,
we are all supposed to sit and put our brains together and see how best to cushion the people from the suffering. So we may do a bit of relief just to have food on the table, but again, the long-term utility of this water that is just causing havoc needs to be put properly. Nyakasani kakolombo kakende oulose daro familia 450 miechgi puothe eka 100 pi oseyuero kabende gwen maromo 1,200 kod jamni 180 bende oula osedhi godo. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Nyando, Kisumu County. Kamachielo weche mag thieth, lakteche ma jopuonjre kata interns odhi nyime kod ng'anyo margi juma mar 2 mano mar sundo piny owacho mondo ochulgi osara kaluwore gi ogirimiti ma higa 2017. Jong'anyogi mane ochako okinyi kendo koro goyo tach e apise migawo mar thieth oseyo piny owacho kuom jwang'o sekta mar thieth ma gikoni medo mana nimo. Kaka Judith Omondi lero, tend riwruok mar KMPDU oyuoro ng'anyono odiochieng' ma kawuono kendo singo bago ng'anyo maduong' wuok tich mar tarik 16 dweni. Giala mar paro kendo yuago lakteche mane okawo ngimagi oko e kinde tich. We ask you to give them a little wisdom that they may know that we don't want to die but our role is to serve you. Nyaka e yala mar keto migawo mar thieth e lwet Nyasaye. Wer mar kwedo tend migawo mar thieth en romo mane okelo kanyakla lakteche mane obago ng'anyo chakre osiptal maduong' ma Kenyatta nyaka e migawo mar thieth. Magi gin lakteche ma jopuonjre makwedo osara manyicha ochwalne gi magikoni en ataro mar chik. Doctor interns have not been paid for 3 months. So we are demanding that the national government releases their money. That's the first thing. So we're not going to negotiate. We want the money to be released to their accounts. And they've already been out of work since last month. They'll be out of work until they are paid in full. Yes, in the television yesterday saying we have paid them and by now we hope that their monies will be in their accounts. That's not true. We still stand on our ground that we have not been paid. And if they have paid us, what is that they have paid us? Where are our pay slips? Lakteche gi nyaka ne chak tich dweche 4 ma okalo, piny owacho juma ma okalo eka ne ochulogi. Chudo magikwedo kendo koro gisayo piny owacho kuom jwang'o sekta no mar thieth. The number of interns that were posted in 2024-2025 are less by 490 as compared to the one that was posted in the financial year 2023-2024. And in 2023-2024, the government was able to implement the CBA. Internship itself is so draining physically, emotionally, and psychologically. It is so bad that we've lost some of us and the government still cannot see. Wuok tich tarik 16, riwruok mar KMPDU ochano bago ng'anyo mar tipo e boma ma Nairobi mar sundo piny owacho mondo chul lakteche ma jopuonjre ka tarik 23 dweni to ng'anyo mar lakteche chakore ayanga e pachoka. Our strike notice is expiring on the night of 22nd and we're commencing the strike just 1 second before the midnight of 23rd. Yes. So we have exactly 11 days to go on strike. Ng'anyo mar KMPDU ma tarik 23 biro bedo mar 2 higani bang' bago ng'anyo moro mane okawo ndalo 60 chakre dwe mar 6 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Weche mag thieth podi, board mar Nairobi Hospital kwedo weche maliekore ni lakteche mag kar thieth margi ni ng'anyo. Giwacho ni onge notice mar ng'anyo moro amora ma osemigi kod lakteche gi ka gimedo wacho ni chenro magi mag thieth dhi mbele ma onge chochni moro amora. Ka giloso kod jofwambo, giwacho ni jogo ma yudo thieth kanyo kik bed kod luoro moro amora e yudo thieth kaka pile. Odiochieng' manyoro lakteche kokalo e riwruok mano mar KMPDU nochiwo milome mar dhi ng'anyo e ndalo 7 ka gidwaro board mar osiptalno mondo mi ogetao. Have people who are striking. We have consultants who give a platform to do their business. The people who were yesterday at the gate are not our employees. I want to make that very clear. Our employees are very well looked after staff who will hardly not go to any other clinical center in this country other than Nairobi Hospital. They are very well looked after. They are above what you had over there.
and they belong to the Nairobi Hostel. We have not had, as an institution, any formal complaint from our local doctors that they are being mistreated, they are being underpaid, they are being overworked. When you have individuals who are hired guns out there making statements on matters private institutions, while they should limit themselves to the arena of public institution, you should listen and look at their statements with caution. Nyakora mag jama nokelo yuyo mokwongo deko sekala par kod ochiko tok sa achiel. Odhiambo ma kawuono yana mondo miakale ote gi mago bende ma isebedo kanyo ka indiko no achiel kachiel. Wabeda ne kod ng'eyo ne piny to wacho nade. Tu wache nadun bende ka utende kod weche manyien mabendo wayudo kar kae. Engineer Raji Ng'ao Jakagwa. Otoyo Ng'ao Jakagwa wacho ni entiere kar kara Mugi TV winjore makare. Maja Nyakach Nyabondo bende entiere kar kae. Erokamano Danton Awino Jakata Boy wacho neno wake entiere Onjinyo Kagan. Julius Obonyo Cleophas Awinyi maler ahinya wach Rex no bende lit ndi. Anakwayo mana ni youth ni kata ka ging'anyo to giyie gifwenye ni ngima yudo dichiel. Erokamano kuom pachi. Odhiambo kawuono mako Jwang David Omondi Janyakat Nyabondra Mugi TV winjore makare. Elisha Odhiambo Wuod Asembo Nyagoko aluwo chenro weche manyien achiel kachiel gi Michael Justin kod japuonj Masi Odhiambo wacho kanyo ni gintiere Nyagoko. Erokamano ahinya. Otoyo Ng'ao Jakagwa wacho kanyo neno maler ofwayo ne mana Mheshimiwa Engineer Barak Njombulo. Erokamano ahinya kumote mari. Eric Awuoche wacho ni Ramogi TV aneno maler ka Nairobi ka Kayole amoso joka buoch Karading Ogadi School Kotele kanyo kod Awuoche Ligala Abuola Ligala Jane Awuoche Matunga Osewe kod japuonj Abich Bando. Mia uru paro kotene kod weche manyien mano ko kar ka Ruth Ezio Chieng wacho ni sirkal ochop dwach lakteche waol gi ng'anyo maseche te. Aneno weche manyien kanu moja ina ko. Erokamano kuom paro weche manyien mokelo odhiambo kawuono. Ntiere ote machielo kae modonyo modani mondo warang kaka poka ka oyweyo kendo. Mama Nyasango wacho kani Migori gi Kisumu ema pi muonyo kama ka puothe pod ji odak Nanga Primary School. Erokamano emano Pereso Adhiambo neno waka entiere alwora ma Nanga. Erokamano ahinya. Ote machielo donjo kaka wuok kuom Bishop Gordon Odongo mawacho ni okeu sango chenro ler. Jodolo ema nyaka riere tir gi tijgi mar dolo. Jodolo mano limo State House go onge mana wach. Mano Bishop Gordon Odongo ote mare kar ka. Aduogo mathoth nyakora Ramogi Jwang yo ka osani aduogo kod weche manyien kikidhi mabor. Familia yote come through Krisu kwani? Chaos. Hichi imeisha tena. Si unaona watu wanakula sana na hawashibi. Mimi ni Njeri, jirani wa Auntie Beatrice. Lazima kuna wageni huku umepangia. Nguo chafu zinaongezeka tu. Hakuna kupumzika maze. We are hungry. Don't worry, we've got you. Enjoy festive season offers on a whole range of Kappa products. Malaysia truly Asia na View Travel. Explore the vibrant city that is Kuala Lumpur, thrill at Sunway Lagoon, and enjoy breathtaking views on the Genting Highlands cable car. The perfect blend of city life, theme park thrills, and natural beauty in 7 days from $1,440 USD per person sharing. Angukia deals motomoto na View Travel. Book now na lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover.
Hayawi mwishowe huwa mkondo wa mwisho wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan, twaelekea mwambao wa pwani. Ni Safaricom Sambaza Furaha Coast Edition kuanzia tarehe 12 hadi tarehe 16 Disemba, ambapo utapata kujumuika na watangazaji wa Bahari FM, Emma Marevu, Pascal Shanga na Lukman Mahmud, na wenzetu kutoka Radio Citizen, Vincent Atea, Munai General, Tina Ogal, QT, Willy M. Tuva na Mwala. Tarehe 12 msafara wa Safaricom Sambaza Furaha Caravan utafunga safari kuanzia Voi kuelekea Maungu, Samburu, Mariakani, Kaloleni, Bondora, Mkapuni, Mazeras, Miritini Stage, NTSA na kumalizia Changamwe. Tutakuwa na zawadi kem kama vile mbuzi, kuku, simu na ofa speciali kutoka Safaricom, pamoja na burudani kutoka kwa wasanii kama vile Susumila na Dogo Richi. Usikose shamra za Safaricom Sambaza Furaha Caravan Coast Edition kwa ushirikiano na Royal Media Services. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kalikali kama Vieta, Linko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Negin sigendni lakini aningene samini bazuma ze najichwadi tu yeseche mag thum maneoda mimi nalo jambo la nisombo akili wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Olene ni chiega to jonyuol ne jolemo kabisa ko nyonge dwan japomo nyargi koro no bimo maya olega ng'e wende weche mopondo kod chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich Abich, Sari Okinyi, kik bai. Machini kendo nyakura moge jwangen moro marani podikete kar kayo weche manyien magang'e chwelo odhiambo ma kawuono wadhi nyime kod weche manyien. Kambi ma ochung'ne gedo mar meli gi yedhi mago mana iluongo kanyo ni Kenya Shipyards Limited oketo koke e ogirimiti gi mbalariany ma Tom Mboya makoro biro bedo kar loso yedhi makoro sani dhi bedo ka dwaro konyo e duoko chien masiche mago mag nam e alwora mar nam Lolwe. Ogirimiti makamano bende biro miyo mbalariany no teko mara gundho yedhi machal margi ok beyo e alwora mar nam Lolwe kod bende neno ni yedhi ma oselosi orit kaka owinjore ma ok nyal kelo masira e nam Lolwe. Ogirimiti no ne oketi e kogno gi jatatije maduong' mar Kenya Shipyards Limited Major General Said Farah kod jatatije kata Vice Chancellor mbalariany ma Tom Mboya Professor Charles Ochola. Are we smiling? Yes. The reason why we've chosen to start at that basic level is because of the fisher folks. We want them to appreciate that the university is not necessarily academic. The university can also do activities that can touch the lives of the people at the lowest of the level. That they are going to acquire advanced technology so that they can improve on the kind of ships that they use. The rafters, the canoes, name them. Collaboration that we are witnessing today will focus on improving safety and security of vessels through adoption of latest technology and continuous community outreach. Moreover, it will promote recognition of prayer learning in light with better agenda and the RPL policy framework for the trainees. This partnership reflects a shared vision to transform the shipbuilding, repairs and maintenance industry through education, research, and innovation,
to support Kenya's blue economy ambitions. Kama chalo nyakoro magajwang tungni uke apis governor ma Kisumu bang jotije mane ondiki dweche auchiel mokalo yoro rak kaka jokonga paya mano mar kor gwenge chopo e apis magamano gi ichwang ka gidwaro sara margi masani giwacho ni oingo milion 10. Jotijego notamore muomo moumo igi kata moumo gi piny ni nyaka to giwuog oko e apisi makamano gi pesa margi mar dweche auchiel mosekalo. Gavana ma Kisumu Anyang' Nyong'o nosingo ni chudo margi biro timore tich abich jumani. Tijni nomiwa godo dweche auchiel mokalo. Nowacho ni bang' jumbe 2 twayudo pesa. Bang' jumbe 2 twayudo pesa. E sechego jok matiyo gi moko noolo gope, moko noolo gik mopogore opogore, nyaka tools ne gikamne tools magi giwegi. Department nokomiyo gi tools magi tiyo godo. Jogi osebandho pesa kochakore kanyo dweche auchiel mokalo nyaka sani. Giseromo gi chief officer mar Gin Road okone gini pesa ubro yudo bang' jumbe 2. Onge pesa koyudore. Tumefanya kazi siku zote ni kazi mpaka tu zimevunjika, tumeomba tu kupewa. Nyoka imeuma sisi hatujaona pesa. Tumechoka, tunataka pesa. Yetu leo. Okwanyal bedo nwatione county government of Kisumu. Yes. Tuadake ute to wan gi mon to wan gi nyithindo motero school. To wawuoke ot gokinyi pile ni wabiro tich. Kwani wabiro tich ni wabiro timango. Yeah. Don't kata mana minot di dauti nikech isiko mana king iseni next week every month kia after 2 days. What is that? We are not fools. We want our money today. We don't fail. They are not fools. They want their money today. Osekoni kanyo ni borangi kaka ginyalo yudo thuolo mar yudo osara ko chopo tich abich. Kama chelo nakoro magajwang rowere mane hapi golwar e yor yudo tich ma sirkal manyo negi e pinje ma oko ne ndie lai mokwongo mano mane lai mokwongo dhi e piny Qatar odiochieng' ma kawuono ma en tok piny owacho kod migawo mar Labour keto okenge mag neno ni giyudo oboke madwarore motelo ne dhi e piny Qatar. Kaka jafwambo marwa Efi Nyakidi lero, thoth rowerego nigi mor ni koro giyudo thuolo mar bero ngimagi kata kamano penjo moko to pod nitiere e wigi kaka chenrono biro bedo. Giko tielo mokwongo mar rowere manofwenyne nigi lony matije lwedo e rang'iny madwarore dhi e piny Qatar kawuono. Ne en nyasi manoyuore kod jotelo mopogore opogore moting'o jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki kachiel kod jagoro mar Labour Alfred Mutua e kind mamoko. Machiel kuom yore moket kod tend migawo mar Labour kachiel kod piny owacho maduoko chien nok matije pachoka. We are not merely creating jobs. We are crafting pathways to dignity, self-reliance and prosperity for every Kenyan. Achiel kuom rowerego David Kenani lero ni osemanyo tich kuom thuolo malach mar ni osebedo koyudo mana tije lwedo kendo thuolo mar dhi piny Qatar en gwethne en paro mosir kod nyawadgi Barasa Mwaka. Nimekuwa nikitafutia kazi kila mahali lakini nikipata kazi after a while kibarua imekatika. After a while imekatika. So napata you are under unemployment. As in sasa uko na mahitaji ya kutafuta pesa lakini kazi hakuna. Somea computer. So unapata ile jobs tumejaribu kufanya application. Tumepeleka kampuni mingi our CV, tumepeleka hiyo application letter, hatujaitwa hadi kwa leo. Ne thoth rowerego en mor mogundho ni giko koro giyudo thuolo mar chiwo sir ne anyuola mekgi kachiel kod bero ngimagi mar ni pod gibiro yudo tiegruok e piny Qatar. Tunaweza kuja turudi Kenya, we invest. After investment, napata Kenya yetu pia imeendelea kama nchi zingine. Koloso, jatend migawo mar Labour Alfred Mutua wacho ni nitie jokanyo madhi kamoro achiel gi rowerego maneno ni chenrogi duto odhi makare. We are sending a crew with this team so that we can actually show them in Qatar, working in Qatar. Ndio watu wanaosema ni stories za jaba wameze wembe.
Omedo ni giseketo kenge bende mag tieko achudhe mosebedo kalal gi omenda jopiny madwaro tiyo e pinje maoko. Kupata vitu zingine kama niko na experience. One of the experience I have through the year 2022 when we had World Cup, nilikoniwa 150,000 through an agent. Nobody will be conned under my watch. Jalup jatend piny Kenya Kithure Kindiki owacho ni chal makama en ranyisi mar piny owacho kaachiel kod jokanyo mag kembeji giwegi maduoko chien kendo tieko nok mar tich e piny Kenya. This event today stands as a testament of our collective commitment as government, private sector, and citizens to address one of the most critical challenges of our time, namely creating sustainable economic opportunities for our people and enhancing household incomes. Kata kamano, moko kuom gimano koyie loso e wang' jowi olero luoro margi kaluwore gi keto kogno e ogirimiti mar tich mapok gitimo nyaka sani. Tielo mokwongo mar rowere manondikore ne tije makata wuok piny Kenya kawuono. Geno maduong' mar roweregi en mondo mi lwasi mar tich obed makare kendo gimed yudo thuolo mabero ngimagi. Efi Nyakidi, Ramogi TV, KICC, Nairobi. Mago weche mag tich. Sirkal bende oseloso jok makwedo otim kamano. Koro mo joma dhi nyime wayudo kanyo ni jodak mawuok e gwenge ma Salama, Emali, Makindu kod Kibwezi oyudo mich mopogore opogore kowuok kuom kambi ma Safaricom seche ma safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne olimo kaunti ma Makueni. Safaricom omedo lero ne jopiny chenro duto mago magichiwo seche moingo magihingo igni 24 nyaka ne kambino chakre. Frederick Omondi miyowa lerno. Ne en mor lilo ne jodak ma Salama okinyi ma kawuono kane safar mar Safaricom Sambaza Furaha ne ochopo e gwengego. Jopiny kawuok oko kar romgi kendo rwako kambi tudruokno mane oten gi jolendo mag Royal Media Services. Safaricom medo kelo chenro gi machiegni gi jopiny kendo singo ni chenro magichiwo kaka mar M-Pesa, simbe ma ichulo mos kod pochi la biashara nigi arita makare. It's about continuous engagement, doing customer advocacy. It's about continuing to complement our services, bringing our services close to each other, and also helping build and transform lives. Mimi nadili na mambo ya matunda na ninafurahia sana pochi la biashara juu inanisaidia. Pesa ikienda wrong number huwa haipotei na rejeshewa kama kawaida, inakuwa kama haki yangu. Jodak ma Salama mane hapgi oleng'ore ne oloyo mich mopogore opogore kaka simbe, gwen kod diek mag Christmas mane ichiwo gi Safaricom. Ninashukuru sana Safaricom kwa kupatia watu sikukuu ya kuku na mbuzi. Kwa hivyo ninashukuru sana Safaricom na radio ya Mzee FM na Citizen kwa kupatia watu sikukuu. Nashukuru sana leo Safaricom imekuja, nimeshinda kuku, leso na nashukuru sana kwa Safaricom, endelee hivyo hivyo. Kowuok Salama, safar no chomo Kibwezi kuma jolendo mag Musi FM kod Radio Citizen ne obedo e ongala manyime mar moro oganda. Leo ni siku ya 3 ya Safaricom Sambaza Furaha Caravan Ukambani Edition. Tulianzia juzi Kitui, jana tukaenda Machakos na leo tuko Makueni, na mashabiki wetu pamoja na makastoma wa Safaricom wamejitokeza kwa wingi, wamejishindia zawadi nyingi, na tunawahimiza hata wale wengine kwenye tunaenda Emali, Kibwezi pia wajitokeze kwa wingi. Odiochieng' makin safar no ne donje gwenge makadho wadh nam chumbi. Kaigeno ni Safaricom dhi medo dhialo johera gi mich mag Christmas seche mag hingo igni 24 nyaka ne gichak chiwo chenro gi pachoka. Frederick Omondi, Ramogi TV. Nyakora Ramogi Juang mano sigana mokino kanyo kod Frederick kamana ahinya kendo sano waranga ne kama chielo kama dhi dokani Lucy Mureithi ma en jadak e kaunti ma Nairobi e jaloch mar omenda maromo siling milion 3 e tugo mar Jipange na Viusasa Promotion. Lucy nolimo studio mano mar Viusasa mar kao mich mare kendo timo nyasi bang' bedo jaloch. Kata kamano e odiochieng' mogik mar tugo mar Jipange na Viusasa, Monica Mburu bende ne oyudo mich mar omenda maromo siling milion 1 kuom bedo jalo mosebedo
kanyeo kendo rango tipo e mbui mago mag Viusasa. Bang' kelo moro modhuro kuom dweche 4, tugo mar jipange na Viusasa ochopo e giko mar odiechieng' ma kawuono kendo weyo miche mag oganda gi moro mogundho ma en tugo mane ochaki mondo mi oganda obed gi ng'eyo e wi Viusasa kendo oganda mane obed joloch nosoyo e ofuko siling maromo 50,000 pile ka pile, achiel kachiel gi milioni 100 juma ka juma. Kinataka sasa kufungua kabiashara kangu. Kabizi kangu Kenya. Sasa nitaomba tu Mungu anisaidie zisirudi chini. Pesa inakuwa very emotional. Ukikosea itakuimpeach sasa kutoka mali huko. Maana zile relationships ziko. Najua sasa simu zenyu zimelia. Watu wanaona kwa TV Sana. Lazima ujue nani unasaidia na nani hutaki kusaidia. Sasa tumeelewana. Lakini pia la mwisho ni lazima ujue pesa ikai mali inatakikana ama mali inahitajika. Inakaa mali inaheshimiwa. So nidumishe heshima ya nini? Ya pesa. Owuok e chuny boma ma Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto ma pachoka. Okinyi kokinyi wayango ni kaka piny oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mamako ngimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni kiwitu tich ka tedi yudo tich ka. Kendo in gi duol Mbaka Oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No wamiyo parliament a lot of authority. To authority no gitiyogo mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, Skuma Wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. makelo dongruok mopogore opogore. Don't speak on our issues as women. Let us be the one to speak. Kaka gikete ratil, familia koda tijegi. People's power! Magitimo gisiso kod lony. As the woman representative of Homa Bay County, this nation is hungry and there is no question about it. Minegi nietelo. Gijiwo kendo gikelo lony mopogore opogore. Mentorship en gimoro ma important kabisa. Mano konyo ji kendo miyo ji bet gi positive attitude. Gimiyo lony margi kanyakla kod yudo duoko ne chandruoge duto magikale. We want leaders to be fair to the nation. To emine wacho sigand miyo kamiyo ogen. Mine wacho ngeso ka ngeso kod jailieta. Sungura zetu huwa tunazichinja, alafu baada ya kuzichinja tunazihang, tunatoa ile ngozi, tunazipasua katikati ili tuweze kutoa vile vitu vyenye viko ndani na kuhakikisha kuwa nyama iko sawa. Ikifikia hapa kwa kuiweka sausage kwa fila na hatimaye kwa casing, hiyo huwa inahesabika kama stage ya pili ya mwisho.
Machiegni weche mag tuke. Kocha mar Harambee Stars Engin Firat ogwetao. Riwruok matayo adhula pacho kae FKF oyango ni Firat ondiko negi kanyo barua ka owacho ni ogo bade piny kendo owere gi puonjo Harambee Stars. Jakom manyien mar FKF Hussein Mohamed owacho ni machiegni ni gidhi yango kocha manyien kanyo gi technical bench mare ma timore mana ndalo machuok bang' Kenya Rem yudo tiko mar dhi tuke mag AFCON. Firat osebedo kocha mar Harambee Stars kuom higni 3. This week, at the beginning of this week, and it was important for us to convene the media to inform all Kenyans that as we speak today, he opted to terminate his contract with the Federation, and that we will be looking at alternatives, or we'll be looking at a way forward once we have internal consultations with the technical team, with the NEC members, and with the secretariat here at the Federation. Mane makelo giko mar weche manyien odhiambo ma kawuono e chenro mar ang'ich welo elo Belinda Adhiambo nyar game nyinga Clovis Oluoch ne Kisumu Kanyakwar Mukio nyaka Sango oriti masani warad sadeki weche manyien mag uimore.